me a good advantage to be able to learn about each and every African continent, country, what they have, the comparative advantages, and so on. And I believe that working together with all these countries, we can be able to emancipate Africa. I'm inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. Ramogi kawa sodo kineno ma oganda koro medo golo paro mopogore ewi wacha mara lemono ma Raila Odinga geto e riwruok mar pinje mag Afrika EU. Wang'imo tembe kod weche mamoko. Jatend piny William Ruto oyieni piny owacho nodeko chwalo omenda ne counties kowacho ni mano en kaluwore kod bedo ni gichulo gope mag Eurobond kod siro somo mar junior secondary. Jatend piny bende okwayo jood bura mondo kadh chik mar gero udi ma nengogi oyueyo madhi konyo sirikande chopo achiel kuom mise mane giketo. Jatend piny odiochienge mar ariyo mar limbe gwenge mag masawa mar piny Kenya ka oloso e kaunti ma Murang'a kawuono ka bende ne otene kod jotelo mamoko ma ni e gwengego ka bende igeno ne obiro dhi limbe e kaunti Manyien. Nikiongea na nyinyi hapa, tuko na vijana 1130 tayari wanafanya katika program ya housing. Alafu unasikia kuna watu wengine ati wanataka kusimamisha hiyo program. Yani vijana 1130 wanafanya kazi saa hii, tuwatoe kazini wakuje wahangaike barabarani, wakuje wamangamange kwa madukani. Sio ni kazi ya bure. So mimi nawauliza, wabunge wako hapa. Leo katika bunge iko sheria ya housing. Mimi nataka niombe wabunge wa Kenya waende wapitishe hiyo sheria ya housing ili tupange ajira ya hawa vijana waweze kuendelea na program ya housing, ndio Kenya iweze kusonga mbele, kwa sababu hiyo ndio mbinu nchi zingine zimetumia pale nyuma. Sisi tumechelewa kama Kenya, and we cannot continue to wait. This is a program that should have been there 30 years ago. We are 30 years behind time. Tunaelewana jameni? Jambetre mar piny Ingeresa e pacho ka Neil Wigan oyango mariwore kod gavana mar kaunti ma Kisumu Anyang' Nyong'o tego chenro mag pur kod ohala e bwo nam lolwe kaka yo mar bero ohala e kind Kenya kod pinje mamoko mag Afrika ma ugwe kama oting'o Uganda kod Tanzania, ma bende wacho ni en thuolo mar loso nafas kata thuolo mag tije ne oganda. Wach mano osir kod gavana Nyong'o ma oyango ni giikore mar tiyo kanyakla. Wigan bende ojiwo jo Kenya mondo mi piny owacho thuolo mar manyo yore mag kedo kod chumi ma omedo ridore pacho ka okoni midhiero mar pek mar ngima omako pinje duto. Understand better the situation in Kisumu as one of Kenya's most important cities, and to see the huge economic potential that there is here in agriculture, trying to move up the value chain, but also in the blue economy and as a gateway to Tanzania and Uganda. So we talked about the opportunities for British companies with the support of the High Commission to come and invest here and to create jobs and growth for the benefit of the area. It was an investment of about 31 billion shillings, but it was going to involve what is called public-private partnership. Public-private partnership would need consulting the national government on how that is to be done. And that process is not easy, nor does it take a short time. So the United Green is still discussing with the national government, various bodies in the national government, how they can break the jinx on private-public partnership or any other way of investment. But we found, the two of us, between us and United Green, that the national government regulations and procedures take long, and they are still doing that, having discussion with the national government. We in Kisumu are ready. Ramogi ne yanga ni chenro mar yango ringre ji 429 manogole bungu ma Shakahola oseyuare kuom thuolo malach kaluwore ni moko kuom wede oganda manoyudo ringregi Shakahola pok oyie chopo chiwo nyenyo mag del mong'ere kaka DNA mar konyo timo nonro makamano. Ma oyangi gi jabero mar piny owacho Johansen Oduor e romo ma obagi gi Kemri mokelo kanyakla jotim nonro, kama oyango ni gen kod geno ni gibiro tieko timo nonro no machiegni. Oduor lero negi chano bedo kod romo ma biro yango ne oganda jo Kenya kaka nonro no se chopo.
understand there are some DNAs already. I don't know the number, which I think in a week's time we're going to sit down and look at them and proceed back to Malindi so that we can try to release a number of bodies which have been identified. Shakala en kama duong en ekas mangeny koro jogo no bedo bare kuonde mangeny koro no miyo ni koro watimo mos kati ngeni gima chal kama ni onego tim mos mono koro bodies mane moedo bare ema koro nyako nyuma ni yude postmortem results. Jayudo ka relatively nino more than 10 years ago ikia kata entie kata onge koro nyayudo ka jogi ntie grave kairo ikia kata koro gingi wacho ni maybe ni watu wengine si yetu mano be another factor. Liet mar siasa medore kaunti ma Kisii kano pedhe nyimo od bura mar kaunti no twak mar thicho oko jalup gavana mar kaunti ma Kisii kama MCAs maromo 51 e kinde MCAs 71 siro twak makamano. Twak makamano mane MCA ma Ichuni Wycliffe Siocha opedhe nyim od bura mar kaunti ma Kisii tich ariyo onyayo paro mopogore kinde MCAs mag UDA kod mago masiro twak makamano. Mage timore kinde magwandruok osebedo kaneno e kind jalup gavana ma Kisii Robert Monda kaachiel kod gavana Simbarati e wi telo mar kaunti. Duol mar jodongo ganda jodhoda Bagusi bende igeno ni biro twak e wi telo mar kaunti no. Constitution of Kenya. Number 2, he has abused his office. Number 3, he has committed crimes under the national law or laws. And number 4, his code of conduct or conduct as a deputy governor is really wanting. We have started the process of impeachment, and we are asking that we are going to follow the due process. Allegations have been read in the assembly, and we want to assure the public that we are going to ensure that the process is followed to the letter, and that we are going to ensure that fairness, even to the accused DG, is going to be respected. In regard to impeachment of Dr. Robert Munda, who is the deputy governor. And as an MCA, I want to request the Senate, because I know down there the MCAs have been compromised, it will have to come to the Senate. I want to urge the Senate to disregard and dispose of this matter as quick as possible so that the people of Kisii County can get the service. Instead of governor focusing on service delivery, he has actually sponsored the removal of his own deputy because the deputy has chosen to actually speak the truth. Ramogi jotije ma kambi regoniang mar sukari industry manitire riat e kar chung od bura Mandhewa ochungo ng'anyo margi ma osekawo juma achiel mangima mar chiwo thuolo mondo tend kambino los moko kuom ng'ur ma gisebedo ka gichwalo negi. Ng'anyo mag jotijego ne ochungi kaluwore kod rombe ma osebedo kadhi nyime e kind tend kambino. Apisas mag jotich kata leba mawuok e kaunti ma Homa Bay, tend arita kwe Mandhewa kod jotend jotijego. Chenro mag tije osebedo kod ng'ikruok kuom juma achiel sani bang' ka jotijego nodhi e ng'anyo ka gisundo meto mar osara ng'ur e wi akwede ma giyudo e kambino e kind midhiero mamoko ng'ur ma tend kambino oyango ne gidhi loso e thuolo mar ndalo 14 mabiro tok jotijego dok e tich. Try and resolve the issues. I'm happy to report that it's been a very, very constructive meeting. Long and difficult, but constructive. We've come out with a return to work formula. It's been a painful process. We've had sugarcane and farmers suffering out in the fields. We've had shops closed. We've had the workplace closed. All that is not constructive. But the good news is it's all ended well. The issues are now being addressed, and we hope that we are entering a new era of good industrial relations practice. Ndala 14 go nitiere gige moko midhi losi on time. To nitiere moko ma pod dhi kawo muda. Koro wawinjore ni bang' ndala 14 misachwa mane wadwaro ok wadwar mondo medwa kata percent moro ewi misara. To wadwa no golwa kamichulowa ma en others to gichulwa e municipality. Ma kama no ok nyal timore bang' ndala 14 to wadhi chako kawo kendo ndala 14 mar miyogi warning. Ka ok girespond kendo bang' ndala 14 to wadoka jokanyanam kama ne wantiere cha. Mane nienge pod ok wadhi mana loro kambi nikech koro gitamore winjowa.
to ka giwinjowa wane uru kaka watiyo. Mi akwayo jatich moro amora mar sukari donji e tich, wan gi ndalo 14 wamigi uru. Moko kuom johala mang'iewo mwandu kowuok e pinje maoko dwaro mondo piny owacho ogolnegi ohinga mamiyo mwandugi kawo thuolo malach ka ochopo e dho wath ma Mombasa. Ka giloso e kaunti ma Mombasa, johalago wacho ni moko kuom osikegi mag lep mtumba pod omoko e dho wath ma Mombasa, gino ma giwacho ni sando gi godo kod apisas mag duol mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA kata bed ni giseluwo chike duto madwarore. Sani koro johalago kwayo jalup jatend piny mondo chop kare singo mane gichiwo ni serikal biro golo ohinga mathiro dongruok mar johala. Tafadhali tunaomba importers wasikilizwe madai yao na uangaliwe vizuri. Tunasema maneno mengine ambayo tunasema ni kwamba hizi containers za garments, clothes sana zinashikwa, kwa sababu mpaka sasa kuna containers zimeshikwa na ziko hapo ndani ya port na bado hazijakuwa cleared. Tunaomba serikali tafadhali tusaidie wafanyabiashara. Let not chase away investors, kwa sababu investors sasa wanaenda Tanzania, wanatoa huko na wanaingiza polepole. Hiyo ni makosa sana. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliambia KRA mwaka uliopita kuwa wafanye biashara kama ng'ombe, unaikamua polepole na unailisha ndio iweze kutoa maziwa. Wakianza kuwakamua hivi kwa kufungia mali zao, kwa kuwekea ushuru wa hali ya juu, uchumi wa Kenya hautaweza inuka na biashara zitafungwa. Investors unapofika pale wana detain mali yako, hata kama unataka kulipa zile condition ni kali sana, kiana kwamba wanakusukuma ili utoe kitu kidogo. Sasa tukitoa, unatoa KRA, unalipa huko, unalipia nchi, unalipa maofisa corruption, itakuwa namna gani? Itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo sisi tunasema kuwa officials wa KRA, your days are numbers. Wale ambao wana frustrate my investors, na tutakubali hii nchi si ya KRA. Kaunti ma Mombasa kod Kilifi koro chano keto kenge mag kedo kod timbe mag nek kaachiel kod rocho ratich mine kod nyithindo manyiri, ma en bang' yangore ni kwan jogo mirocho ratichgi ka dho wadh nam chumbi medo mana idho ka luoro nitie ni masechego kidek tamore rumo ka ok okawo okang' mawinjore mapiyo. Riwruoge makedo ne ratich oganda obiro kanyakla gi mano mar Aga Khan Foundation mar keto chenro mag geto tiego jopiny kaka ginyalo rakore kod timbego kod okenge mawinjore gikaw. Mambo mengi ambayo bado ni changamoto. Kwa mfano kama vile tunaona kwamba hizi cases za kuua wanawake zinaendelea kuzidi. Hiyo inamaanisha kwamba bado hatujafikia pale ambapo tungetaka kufikia. Kwa hivyo tungehimiza serikali pia iweze kutenga pesa kwa sababu tunasema kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali hawezi wakafanya mambo yote, hawezi tukaleta suluhisho kwa mambo haya yote ya kijamii. Lakini serikali ni muhimu sana kwa sababu serikali iko kila pande zote za kule ambako watu wanaishi. Nataka turithishwe. Urithi usiwe tu wa mwanamume peke yake. Manake hapa tunasema you matter, we all matter. Nataka tuwe na mtazamo ya kwamba mtoto wa kike, mtoto wa kiume wote wanaweza kuleta maendeleo katika jamii. Na tunawasihi wanaume wenzangu kwamba tuwalinde wale kina dada, wale dada zetu, mama zetu, nyanya zetu, ili kwamba na wao pia kwa kuwa wana haki zao wapate kuishi maisha ambayo ni mazuri, na tuwe na familia ambazo ni nzuri, ambazo zitaweza kuwakuza na kuwalea wale watoto wetu katika hali ambapo watakuwa na values ambazo hata na sisi pia tunapokuwa wazee tutafurahi. Jaloche tuke magadong e kidieny mar Super Medal pacho ka Daniel Wanyonyi geno mar rakore kod Cameron Humphrey